on Oscar. Dr. Abdul. Ni samakoro wantiere kan. Ng'ato ka ng'ato dwaro yo moro ma en bende obed godo ewi jopiny. Mondo jopiny one ni en bende timo nade? En bende wuoyo ewi weche mantiere. But gima timore en ni let me put it the other way around. Ni kara sani endi UDA gi ODM oketo mkataba piny ma gigoyo agreement ni en 50-50. Koro kaw ni ODM okelo jok mang'eny e parliament maloyo kata mana jo UDA gi joma moko. Be gidhi yie gi 50-50 no? Let us speak it out from there. Mondo gi yie ni koro wakelo ji 75% to unu kelo 25%, koro wadoge 50-50 from ODM side. Idhiro kama no tek. Omiyo pura dok mane page mantiere ni wanyalo wacho gigi te, wanyalo timo tang'o mikelo, because you see awacho ka kida nuoyo kani ODM maka wuono wuoyo godo mane asekwayo pile ni wadog back to ODM mane Raila ochung'ne, mane William Ruto oloso godo agreement. Nikech ODM mwawuoyo sani endi ochako pogore. ODM chako idho yudo. Ka ok wanyal yude. Ka ok wanyal yude to gima temo wacho niya, mwawacho gi to wawacha to wang'ini to ang'o ma wakelo mwa negotiate godo. Ing'eni kioro ng'ato pi ni di omna pi aora to imiye ndoo mopong'. Ka pi to ochwanyre koro pi moko pukore. Kochopo ka idwoke aora kosi nyisi ni koro kela man. So nyaki ng'i a big party now. Okadag is a big party. Okadagi okadagi ni a big party. In a big party me wan kode kendo waero. Gima temo wacho niya mana kaka gintiere sani. Kuonde ma dipo ka jogi moko nosewuok e koni gi ywano jogo duog negi mondo wayud kaka wadhi gimoro adiwa gimoro achiel. Gini endi ma dhi konyowa because more importantly mapogore gi mamoko gi endi en the re-election mar His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Mane gima duong' mokwongo kapok wawacho kata mana gik modhi poka nikech japok miwacho no en Ruto ka Ruto ok wamiyo kura kata ok obiro then pok mwawacho no timo nade onge. Let us concentrate on kaka ensuring ni this time round 80% of votes mag Kenya of the His Excellency Dr. William Samoei Ruto kae to koro pok mawuoyo giendi wanyalo miyo Oscar matin, wanyalo miyo jogo moko matin. No, will be the wrong idea, the wrong Dr. Abdul, kapok adhi kata ir odoyo vidi. Gima Oscar wacho kaka mondo mi duoke. Yes.